wach mar mibadhi. Be jotelo kata mar sirkal ma gwenge ma county government wude ni an jatelo ma gima yude onge we ate wacho gima yude onge do ni maendeleo ndi na jopiny be nitie chia moro be wasaketo culture more politics ma ng'ato nyalo wuo gi chunye ni anano Wycliffe magombo na sime mondo walu nondo wakwayo county government mondo ti very closely gi sirkal malo mondo gik maka magi mondo gi non mondo gik maka magi odhi mbele but chutho kako no time kako nego bene time public policy kata new public administration and ni ke jatelo mar sirkal mamalo mawinjowa to responsibility kata osami ondamo osami kata teko osami gi chik ni gero trauma center ni e buoya mane ok gima chiwo nego kinyi kada ita iru deliverables take to visa deliverables wacho ni ya action plan wacho ni ya by the end of giko dweni oningo beni foundation chopo kanye waningo monitoring revolution plan koro wasaketo siasa moro kata tabia moro Kenya ka mati mangato nengo tim kore dwa sae mondo tiro nani otim mondo te bwakwayo ni county government otige authorities ogi national government mondo beruok kata dongruok mo mosake mondo tibele erokamano kapok adhi rista George Mutena dier ni komiti gi ntiere nikech chenro ma